nyakwa yiere ni en a political party, en riwruok mar siasa mane otelne ji jakomwa mar Nyasaye oseka en dweche 6 kawuono tarik 15 nyaka ne jakom nindi. And jakom ne en our leader manoriwowa kaka joluo. To nikech ne en jatelo mar ODM, ng'eny jowa mane luwe ne nitiere ODM, but ma ok nyisi ni nene owacho ni luo gi ODM en gimoro achiel. Jakom ne nochung' ni mondo wabed gi multi party, wan gi parties mamoko mopogore opogore, but higni 20 nyaka ne chak ODM nigi chenro mage gi tendege to gi kako wuotho. En gano manyalo luongo ochalo dhano, it's a political being momi teko kata momi ngima gi chike mag sirikal, chike ma Kenya. Koro ODM ok wanyal wacho ni en luo kata ni luo en ODM. ODM is a political party man no ochung' ne weche mag telo mabeyo mosebedo ka dwaro ni mondo los sirikal mar Kenya, mondo en gi manifesto ne, en gi dwaro mage mondiki maler ma nyiso gik ma onyalo timo kane wabedo e pawa. Hero kama nanya Steve kitieko gi kanyo adwaro mondo mi adogir Pamela mondo penje mana penjo mapenji ni to bende nitiere kaka joluo inyalo pog gi ODM kaka nitiere kabila moko minyalo pog gi duond bura kendo mar jotelo maka luo bende tem manyo dongruok ne luo ma ok ong'i ka gima koro gidwa loko duond bura mar ODM kaka gino mar jaluo. Telo makamano emimanyo sani mar duol manyalo telo ne Uganda luo nikech ODM to wang'eyo ni en mana kaka iwacho en duond bura mar siasa mitelo ne koda siasa matayo duond buche pacho ka Pamela. Been first facing as a nation is the problem of